En mana e mbui. Akia ni en paro mane ma da ka Juliet apenji ma dihol IEBC kotenore kaka ginyalo timo campaigns nikech campaigns bende it's their jurisdiction mar mondo gitim campaigns gi civic education. Paro manyalo golo ne jo IEBC kuom campaign margi monego gitim, first of all, onego gi make use of the online platform nikech kwang'iyo mostly kata online platform joma encourage jowetegi. Ineno ka nyithindo moko wacho ni an kapok idhi ndikori kaka jago kura, ok idhi bedo osiepna. Koro gibende onego gi take advantage of that opportunity nikech budget osebedo allocated negi mondo giwach ni ere kaka wabende wadwa eneza duondwa kwanyiso jo kendo kwajiwogi kasto ka ginyisowa kuma stations gigi nitie, nikech iyudo ka students, some students leaders man gi political parties gi ema golo to nyiso ji ni Westlands kama kama e kuma udhi ndikoru, kidhi Dagoretti kuma kama e kuma udhi ndikoru. Koro wacho ni mago gima gibende gi take a step back. Kasto also another thing, gibende gi map out budget margi mondo ging'i niya area ni en highly populated, kae ma how many mwadhi bank kae mondo mi wayud this number of joma wadhi ndiko. Kasto kidok area ma ji tine, tiyudo ka gi bank a lot of resources kanyo to population ma gidhi yudo kanyo tin. Koro ineno ka mae ng'ino kel balance in between. Also another thing, in time ma gitimo campaign margi, onego gi educate ji kasto gigol jomoko bende kaka jowetena nosewacho mondo gibende giwuothe in those rural areas, gitem nyiso, nikech ok wanyal wacho ni wanyalo rely on media kende, nikech nitie joma in those rural areas ma ok gin access to simo. Kwadhi areas kaka Turkana, kwadhi kwadok e gwengewa ma iye iye kocha, nitie rowere ma ok gin access to simoni, kata ka gin access to en mana midiyo chande ting'e ni koro mano ok nyal bedo more effective. Koro gibende gigol jogi mondo mi owuothe e gwengego mondo onyis ji kendo encourage ji mondo mi odhi e constituencies maggi mondo mi ondikre ka jokaw ombulu. To mana ka jomoko osewacho ni giyaw mpaka mar kik bede ni constituencies kende, nikech nitie ng'at moro mok nyal wuok e gweng' kuma entie cha kodhi e kuma position achiel moket ni kae kuma indikruok mar mondo mi gikaw ombulu. Koro gibende giyaw border, pesa gin godo.